Laka ma piny owacho mamalo ka oriwore kod tend kaunti ma Homa Bay ochiwo lowo mar gedo ne jal ma omi orak mabiro gero ute ma nengogi oyweyo e boma ma Homa Bay. Jatend migawo mar ute kod lowo Zakaria Njeru kaachiel kod gavana Gladys Wanga ne ochiwo lowo mantiere kar dak ma Makongeni motelo ne chenro mar chako gedo ayanga mibiro yuoroe kod jatend piny Kenya William Ruto e giko dweni. Njeru ne oyango ni gedo mag ute ma kamagi e pacho ka biro chakore tarik 1 dwe mar 12 higani. Ne gigoyo piksen lono ka oten-gi kod jagoro mongirore mar migawono Laktar Raymond Omolo. Wago mbaka malach e weche mag ute ma bechgi yot mibiro ger e Homa Bay ka kaka nowach gi president sama nolimowa e Homa Bay. Amor ni gisedhi mbele kendo wan be kaka county wasechiwo lo kaka ne dwarore kendo kawuono itero contractor e site mondo ochak ng'iyo kaka site chalo kapok president oduogo mondo launch utegi. We are here as a follow-up to what the president told people of this great county when he visited this area. He promised that we're going to have affordable houses, and that should commence before the end of this month, and that's why we have come here.